kanyo gise file nyoro chik wacho ni ka seche 24 onego bed ni lawyers mag Raila Amolo Odinga savo jok manyotere court mano matiende ne Bwana Ruto gi Rigathi Gachagua gi IBC to kod jomoko miluongo ni interested party gi dho kisungu commissioners moko mano ndalo 4. Bang' mano nitie gik moko miluongo na applications ma ng'ato nyalo timo kaka neno ka petition ka gikwayo ni nitie gik ma gidwaro ni police mondo okel, gidwaro gik ma IBC okel, koro gibiro timo applications go bang' ndalo again 24. Then court kendo keto nitie jomoko ma be biro donjo iye kanyo madwa timo applications go, gimbo mege time to bang' ndalo 8 tibiro tim gimiluongo ni pre-trial conference matiende ni court biro bed piny kaka Supreme Court, judges go bed piny kendo cheko ni ng'ata ma dwa bede petition no be gin giseketo kalatese sawa kendo giseketo kalatese moromo. Koro bang' mano to court biro winjo burano, to burano nyaka winji matieki tarik 6 kapok oromo tarik 6 do biro chiko kech constitution wacho ni ndalo 14 emomiyo Supreme Court ka ng'ato osetero case ido emomiyo Supreme Court time kata saa mar ng'iyo burano. Erokamano ahinya kuom lero kanyo makare. Bende Maxine odiochieng' manyoro na deadline kata mana seche mogik manego bed ni ichwalo ng'ur makamano nanego bed ni en saa